kech nitire miluma ma odonjo ma jotelo bende keto godo iwacho ni corruption is budgeted. Ne jotelo moko bende keto mibadhi moko e iye kanyo mondo nere maduong' ma ka ng'oko chopo kare tiyudo ka kare nitie mibadhi moro manoseso e budget. David. Erokamano George Bati. Namba achiel, aparo ni MC wadwa osewacho CIDP kendo wacho ADP mago gin gik madongo mwatiyo godo sama iloso budget e counties, but adwa wacho ni budget inyalo yudo kaka sani. Go erokamano ne National Parliament. Budget manyoge kalo, pesa mabiro e counties sani omed ni malo, and therefore tiende ni counties they yudo pesa maber matiyogo. But don't forget ni wan gi a budget kaka en no, pesa ma county oketo ni dhi tiyo godo 70% dhi e gik mopogore mok maendeleo. Mage madhi bede gik machalo kaka msara, recurrent budget, kata gik machalo kaka maintenance, operations mag counties. But 30% mar that budget ema dhi gima iluongo ni development. So kae sama waluongo public participation e counties mondo ji odhi mondo wach pachgi, ji jopiny ni mana gi 30% mar total allocation mar budget. Mokwongo pesa ni en pesa matin. Emomiyo ka koro budget ma sani ikalo omed pesa e counties taneno ka dhi bedo maber. Although challenges ma wan go ni do ka osekal budget to pesa onge madhi timo programs mag development awards. And my is a big challenge. Miyudo ka iga orumo to gik ma jopiny owacho okotimore. To mano keto MCAs mantiere office mondo gi make sure ni giketo executive on toes. Engage budget is a united effort. And an executive, county assembly to kod jopiny. Gigi te nyaka bed together, nyaka jiriwre mondo ji ong'e ni to ere madhi koni to ere madhi kocha. Mondo jopiny bende ber ma ginyalo yudo from 30% no giyudi. Another thing en some uluong public participation. MCAs nyaka make sure ni joge nikech kane MCA campaign ne en gi manifesto. Governor bende ne nigi manifesto. Magi gik mibiro kete CIDP gi ADP samulung public participation to uriwo gi mag jopiny to make sure ni kata mana kaka kaine odi ing'iyo ni ere gima ichako go, to ere gima biro mar ariyo, to ere gima biro mar adek. So jopiny bende nyaka mi nitie gimoro iluongo ni threshold. Ing'e ni samulung public participation iyudo ka kona achiel ema samoro biro, jomoko ok obiro. To threshold ni bende temo mondo mi anyis jopiny gi MCAs gi jotelo ni wa make sure no wamiyo jowa notice maber. Kik iluong public participation ni kiny biure public participation. Wami jowa notice kata ka en 2 weeks moro kata 1 week magi prepare to gibiro go de public participation. But another thing mabenda separo kaka MCA moseyiero en ni yudo ka wan jotelo koluongwa meetings to nitie allowances. MCAs kan nitie meeting magedhi nitie allowances. County officials, executive kan nitie meetings gin allowances. Koro another thing mabe aparo ni chendu kabisa George Bati jopiny bire public participation samoro bedo the whole day to bet cage. Unge allowance umiyo jowa ku bire public participation. So maybe onego consider nikech pesa nitie sirkal. Jomowe time biashara gik magetimo magi attend public participation jowa mogonwa kura. Wa make sure ni ka gisebiro magigolo pachgi to gin be gibed compensated for some token. Ma wang'e ni ka ng'ato attend public participation to en gi 1,000 kata 2,000 kata mana 500 moro monyalo tiyo kaka transport kata soda moro bende onyalo madho. Gini bende discourage jowa mondo mi gibi gichop gi wach pachgi.
nikech obiro kanyo the whole day, obet kanyo, onge gima income modhi loso that particular day, so en obiro mondo tim public participation, or sacrifice his time. Ang'o momiyo sama wan wadhi meetings to wabedo compensated, to jowa sama waluongi public participation to samoro wawegi aweya kamano. So onego wan jok maloso budget waket mano into consideration. All right. Okay, David, penjo mara machielo en ni kakoro en adier ni omenda chiegni 70% mag budget dhi